mar America kokalo kuom US Securities and Exchange Commission nyogwelo jamwandu Gautam Adani kaloro koda weche moko ni ne ogola soya man nengo ne odhao mar mondo mine oyudo rak moro. Senior ang'e ni weche mag ohala gi gin weche miwinjo ka DC DC machon wana tinde DC onge pa jadi kuma tinde weche mag ohala wach DC machon dalo mane DC ne DC no vioje yes an gini adwa wache mayo mana adwa ng'e gi siasa nitiere kamoro e lienda manosenindo Peter Oloaringo yes governor mamara nyo loso kata bedni no loso e weche Kiza Besije to kata mara Adani ni bende nitie akwayo ni Philip kanyalo tugo no amana clip no kende to go manoriti to ana tieka onge wach Philip kinyalo keto no clip no mondo wang'eni bas mai You better swim. Listen to me. You better swim in the open sea with a fish than fight in the mud with swines. We are being made dirty by swines because we have sacrificed. Bas iwinjo gima Senior Counsel James Agribobore yes lok gi dholuo owacho ni ber mondo ikwang' e pi man gi rej gi pi maleo e pi maleo moloyo yoro gi dwanyruok e chuodho ma mbidhi ni en dholuo mane tiyogo maranguro e kuonde moko mane chuny wach kata swaini dawa ne iluonge ni swaini iwinjo ka Fred nowacho ni kane pok jatend piny otimo gik motimogi to wanda inyo loso mane gik ma gavana na wacho ni jo ODM kata party mar ODM en party mung'e gi gik moko to koro kanyo gidonjore e weche mag Adani gi to koro nyiedhore lela ni Adani ni bende mibadhi otimo tiap jogi mieno ODM gi chilo ana tieke mnaka erokamano wach